Nekoromo gi omero sudo gi weche motenre kod Margarita. Oyangore ni miyo manyocha obila uchielo gi magina ma onego e gweng' ma Kanyonyo e kaunti ma Kitui en miyo maneni kod ode kendo nowuondo chuore ni odhi manyo tich Kitengela. Familia mare manyaka sani kuyo mako pod ni kod penjo e wi gima nyocha timore ma ochweyo miyo obila no mawachore ni en jahera miyono chielo ma onego Judy Mutisia kod osiepne Jane Ndanu. Judy Mutisia oweyo wuon pargi kod nyithindo ariyo. Buok, kuyo kod achiedh nade okwako dala Joy Mutisia, miyo manyocha onegi kod obila ma ichich ni en jaherane e gweng' ma Kanyonyo, kaunti ma Kitui. Koro yangore ni Joy osebedo e keny gi jaode manyinge James Mutisia, kendo gin kod nyithindo ariyo ma achiel en jaklas 11 kata form 3, kama chielo to en jagrade mar 6. Wedene onyiso Ramogi TV ni Joy nyocha onyiso familia mare ni odhi manyo tich Kitengela, to kata kamano chalo ni mano ne ok en adieri. Gima ne oging'eyo ni miyo no nyocha odhi Kanyonyo oromo kod jaherane ma dichuo ma en obila. Maling'ling' nero ni obila no nyocha omonjo Joy e od osiepne manyinge Jane Ndanu, kama ywaruok nyocha obedo ma ochweyo nego gi duto ka otiyo kod bunde mare mar AK47. Huyo madam alikuwa anamzuia, anamwambia usimpige. Sasa askari ndiye alichukua hatua ya kuwapiga risasi, akawapiga wote risasi. Amepigwa risasi mingi sana mpaka tukashindwa huyu askari amefunzwa kweli. Hatuelewi hao askari wanafunzwa namna gani. Wuon pargi Joy to nyaka sani pod ni kod penjo mathoth kaluwore kod chuny lit ma okwakogi e wi tho mar jaode. Hatujui kwa nini ilifikia hii maneno huyu askari akaua huyo bibi ya kijana yangu. Tuko na watoto wawili. Watoto wako hapa tu. Joneno wacho ni obila no nyocha bayo risasi buora ma kaeto onego minego kapok oringo ma olal, kanyaka sani podi manyo ndache. Alikosana na girlfriend yake ama mpenzi wake, kisha baada ya kugombana akapata kumuua na pia kumuua ule alikuwa rafiki yake. Ameuliwa na mtu wa serikali. Serikali ndio inachunguza. Hatuelewi mtu mwingine anaweza ingizwa ndani ya chunguze nini. Bero mar ringre minego winjore otim kawuono ka nonro bende pod dhi nyime e wi nek magalagala maket kod mano. George Bati, Ramogi TV.